Jayalo moro mano yudi gi ketho mar rocho ratich nyithindo moko ariyo matindo mi kum mar higni 70 e jela. James Juguna no yud kod ketho mar bambo nyithindo ariyo ma ja higni 11 kod machielo ma ja higni 14 higni 9. Machielo 74 e jela ne japiny mar Jerman mano yudi gi ketho mar rocho ratich nyithindo e boma ma Nyalenda, Kisumu. Simbros Okinda miyo alero. Then in count 4, 5 and 6, he had been charged with the offences of child pornography. Mano en duond jang'ad bura Caroline Jagi ka ogolo kum ne Thomas Shella, ma en japiny Jerman ma ja higni 74 ma koro twe jela higni 81 ne ketho mag rocho ratiro mar nyithindo e kaunti ma Kisumu. Shella iseyo kuom timo ohand uso nyithindo, rocho ratich nyithindo matindo e yor bembo kod keto nyithindo timo anjao kaeto mako pichagi. E nyim doho, Shella ywak ne doho mondo we thuolo kowacho ni ike oniang' kendo gimane ok ni kare. Wachore ni Shella notimo timbegi e kar dak ma Nyalenda e kaunti ma Kisumu higa mar 2020. In count 1, the accused person is sentenced to serve 50 years imprisonment. In count 2, the accused person is sentenced to serve 20 years imprisonment. The sentences will run concurrently, right of appeal 14 days. Komachielo Jodolo James Juguna hukum kuom higni 70 e jela tok yude gi ketho mar rocho ratich nyithi ot moko ariyo e yor bembo e kind tarik 24 dwe mar 12 higa mar 2014 kod dwe mokwongo higa mar 2015. Juguna nodonjne kuom bambo nyithindogo manitiere kind higni 14 kod 11 kendo donje weche mag anjao kod nyithindogo e gweng' ma Bondeni, Kajiado North. 2, the accused person is sentenced to serve 20 years imprisonment. The sentences will run concurrently, right of appeal 14 days. Notwe kuom higni 50 ne ketho mokwongo kod higni 20 ne ketho mar ariyo. Okum go ibiro twe nyadichiel ka koro doho duoke chien nyaka higni 50 koriw. Kaluwore kod neno mantiere nyim doho, jayalo no ne nyiso nyithindogo ni teko nyodo manoketo kuomgi ne en kaka remb Yesu makelo warruok. Juguna no nyiso nyithindogo ni duong'ne ni kod mo mar wir makende. Timbe mag jayalo ni nofwenyore mana tok achiel kuom nyithindo manochocho ratichgi gamo remo. E kinde mane bura ni dhi nyime, nonro mag DNA notimne achiel kuom nyithindogo kendo fwenyre ni ich ne mar Juguna. Nyathino nokonyre e higa mar 2015. Jang'ad bura Njagi koro ng'ado mondo nying ji ariyogi omede buk manitiere nyiga joma rocho ratich nyithindo. Simbros Okinda, Ramogi TV.